Jowuotho moko kuom maloyo seche 10 e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi. And I'm still repeating, I've never fought. So that information, is it correct or wrong? It is wrong because I was surprised when I hear my name already fought. So it's not. That is why I was asking. It's not correct. Just a minute, it's not correct. It is not correct. Gavana ma Kericho Eric Mutai kawuono dhi ng'eyo chal mare e kinde ma senators dhi goyo ombulu e wi tere pacho kata duoke e kom. Mwawacho niya, niko yek Gladys Wanga, to sirkal dhi bedo maber. Kagi ok dhi maber, to kawacho ere makosa. Spika machon ma Homa Bay omako chung' mare ni Gavana Wanga pok ochopo singo ne jodak ma kaunti no. Machiegni e kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Miche mag jowuoth nomoko e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Nairobi otieno manyoro kaluwore kod dhungruok mag geche machiegni gi Gilgil Weighbridge. Derepe mane temo wuoka nomedo ketho ka koro onge kaka ne ginyalo sudo. Giwacho ni dhungruok obiro kaluwore kod nyasi mar NYS manyotimore odiechieng' manyoro. Joma omoko e apaya no okwayo piny owacho mondo kas loso apaya mar Rironi Mau Summit mabiro konyo e dhungruok e kinde ka kinde. Ukiangalia magari zimesimama hapa na nilikuwa ninaenda Kampala. Nimetoka upande wa Angono, tuko zimewekwa kando nini. Fikiri labda ni checkpoint hizi za NTSA, kumbe sio hiyo checkpoint. Barabara ime nini na jam. Sijui kama ni kwa Weighbridge hapa mbele ama sijaelewa ni wapi. Kutoka hapa Nakuru kwenda mpaka Thika Kunaya alitoka hapa akifika Gilgil saa 2 na amefika saa 10. Sasa ningeomba serikali itupanulie hii njia fenye wanasema wanapanua juu hii inaweza atafanya mtu alale juu ya hana pesa. Tulikuwa na matanga, tulikuwa tunazindikisha rafiki yetu kwenda pande ya Kisumu, Siaya County, mahali inaitwa Asembo. So tumekuwa held kwa traffic for like 3 hours now na imekuwa very hectic na tunaona Kenyans wako stranded, wasafiri wako stranded, kila mtu. Si tumeshuka, tumekaa nje, tumechoka. So tunaomba sana, tuna plead na government iweke swift mode kuweze kukuwa na hizi channels za hizi trailers. Tukifika hapa tumepata jam, hakuna chakula, tunafanya kazi ya kukula lollipop na sweets, hatushibi, hakuna hata malodging mahali watu wanalala. Sasa hata giza ikiingia tutafanya aje hapa barabara? Cheno mar winjo bura mathi choko Gavana ma Kericho Eric Mutai odiechienge mogik. Senators kod magod bura ma Kericho kod Gavana Eric Mutai dhi nyime kod goyo kogno joneno motelo ne goyo ombulu mathi choko kata duoke apisi Eric Mutai. Achiel kuom joneno mag Gavana Mutai Senate ni goyo ombulu kata dok ne od kaunti ma Kericho kendo ni nochwalo nyinge kaka CS mar goyo ombulu mar golo oko Mutai apisi. As a Senator, can you tell us who voted for you, and is there a way you can verify that that person voted for you? Who voted for you? And can you tell us who is this person? Sorry, this is the second time I'm repeating because you asked a question. And yes, no stamp which County Assembly of Kericho. It was posted by somebody who was inside. The one who is working for Facebook and WhatsApp, it is mine. I didn't deny. But to say that I fought, I never fought. And my PA never fought. And I've said the message is here. I can give the evidence by showing the message. MCA has no stamp which say County Assembly of Kericho. This one is showing Kericho
County Assembly. Jalup Jatend Piny Kithure Kindiki ojiwo singo ma sirikal mar Kenya Kwanza e siro somo ma pacho ka ahinya te rang'iny ma primary gi secondary e skunde mag piny owacho. Kithure okoni moko kuom lokruoge ma gichano rido oriwo keto thenge atamalo 30 mar bajet ma pacho ka ne sekta mar somo mabiro bugo somo chakre skunde ma primary nyaka e kuonde tiegruok mamalo. Bende okoni gitieko chenro mar yango lai manyasani mar kemis mabiro konyo yango jopuonjre duto manie skunde ma piny owacho, lai ma bende mibiro tiyo godo e miyo skunde omenda mar somo. Opako okang' ma sirikand Kenya Kwanza magisekawo e ndiko ma hawo jopuonj 100,000 e bwo higni 3 magisebede telo. Spending nearly 30% of all the resources of Kenya to fund education. In the last 3 years, the government of Kenya has built 23,000 classrooms in junior and senior schools, basically in secondary schools and primary schools as well, out of which 7,000 have been built through the national government CDF, and the other 16,000 have been built through the Ministry of Education. We are now in the process of building 1,600 laboratories to schools that do not have laboratories, especially those that will be in preparing students for STEM subjects. I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the accounts of the various schools within the week. Jatend migao mochung'ne keto mwandu ohala kod kembe Lee Kinyanjui ogolo siem ni dwaro nitiere machiero kembe mag pur ma kothe ma pachoka kamoting'o niang' chai kod kahawa koyango ni ka ok otim kamano mapiyo to kembe go kidek podho gino mabiro kelo lal maduong' e sekta mar pur e pachoka. Kanoloso e sach limbe mare kambi rego niang' ma Kibos e kaunti ma Kisumu, Kinyanjui nowacho ni sani piny Kenya nigi nok mar sukari manyalo romo metric tons 400,000. Kuom mano oyango ni kembe duto mosebedo kolor chakre higa 2016 ibiro gundhi mondo mi ochak tich kendo konyi e geng'o fuok masani koro limbo, ka bende oywago dok chien manie kuom kembe maloso otese kowacho ni ondamo maduoko chien osuru e wi otese madonjo pachoka osehinyo mokalo kembego. That is all important, which is now what you're trying to stop. Since our factories are now running, we have to go back to our farms. We have to grow enough cane so that these factories can run 12 months a year. As it is right now, maybe the next few months, unless something happens, we'll start having closures arising from shortage of cane. And that shortage can only be addressed through investment in that area by the middle class, by anybody who has their own land. So again, we will be looking into how we can allow part importation of that raw sugar so that we can have some of the factories, including where we are today, where there's an investment of over 2 billion for a factory that has not worked since 2016. So we will be looking into how we can allow the raw sugar in the hope that farmers within this region and in the country at large, in the near future, will be able to produce enough sugar, both for domestic consumption and industrial consumption. Manen Speaker mar Od Buch County ma Homa Bay Julius Gaya omako chung' motegno kaluwore gi weche manowacho ni gavana ma kaunti no Gladys Wanga oserem chopo singo mag dongruok manomiyo jopiny ka okoni ok onyal kwayo ng'uono kaka ne MCAs moko sunde. Kuom ndalo 3 mokalo, Gaya osebedo ka yudo kweta ahinya to kowuok kuom MCAs e Assembly ma Homa Bay manodok ne Wanga. Kata kamano, Gaya omako chung' motegno e wechego koko ni sirikand kaunti ma Homa Bay ok taa kaka owinjore kendo Wanga oserem chopo singo te mag dongruok manosingo ne jopiny e yiero ma higa 2022. Ne ose MCAs e Assembly no ma Homa Bay moko ni olokore jokwaya mar gavana kendo wigi osewil gi tije manomigi mondo giti kano yiergi koko ni tiji ok en dok ne sirikand kaunti. Engo gi Governor Gladys in all the political places manodhi kwa manyokura, and you are giving promises of what you are going to do. One of the first promises that we gave, mwawacho niya,
ni koyek Gladys Wanga to hospital dhi bedo maber. Koyek Gladys Wanga yath dhi bedo hospital. Koyek Gladys Wanga pi dhi bedo maler kendo machiegni gi minewa. Koyek Gladys Wanga jotich dhi yudo msara in good time. By tarik 5 idhi chul jotich msara. Kendo nyaparo ni kane wachako campaign nwalu bedo gi bura gi jotich mag sirikal temo maber. Tourist hotel ma wasign kod jogi MOU ne idhi chul gi msara no less than 50 kage yerowa, amongst many other things. Mono wacho ka gigi ok dhi maber to ka wacho ere makosa mano gima chawacho, and I still stand by that. Governor Masia James Orengo oseweche maliekore ni teko ma nuclear mowinjore keti e kaunti no nyalo kelo midhiero ne jodak Masia kod alwora mare. Orengo manelose kinde romo manokelo kanyakla jodito mag duol ma Nuclear Power and Energy Agency onyono piny ni teko ma nuclear ni kod teko mar nengo kipimo kod teko mamoko mabende okrach kod ngima oganda. Okoni pinje mathoth e Afrika oserwako kendo tiyo gi teko ni e timo gik modhuro manyayo dongruok. Jotelo mag NUPEA manochopo e romono bende osingo ne josiaya ni teko ni ok bi keto ngimagi kama rach ma biro e kinde ma jopiny e kaunti no bende medo golo paro mopogore opogore e wi teko ni mowinjore oketi e kaunti no. Information out there about what nuclear power plants are all about. What is clear is that nuclear power plants are safe, and nuclear energy is safe, and it's not just in the power generation space. It's into technology, it's into science, it's into nuclear medicine. Nuclear energy is very stable. It doesn't depend on weather. It is fairly safe. As the governor said, there is in fact the safest energy source in the world if you go by the number of accidents and persons who have died from these accidents in the last almost over 70 years. It has to go through public participation, and even the experts. This thing, from where we sit, we are seeing that it is something that somebody has, there's more that meets the eye. So I would say that from my perspective, the governor has done the biggest mistake of his life. Wasilete kama sisi wakaji wa huku wajatufunza na tujue hii kitu ni nini na uzuri yake ni nini. Tunataka kujua kwanza, tujue advantage, disadvantage na itatusaidia vipi. Magwe mane waiko nwe kagi kacha nyinga Milton Ochieng, Oriti Masani. Yudomo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Gesoniendi tarik 30 dwe mar 8 higani, rieny mag teche te ochomo Carnival Simba Saloon. The back and forth Rumba edition.
En go mar rumba mamor bang moro, yani the ultimate rumba party. Chak nyasi ni ndichon gi roga roga, chakre sa 8 mar odiechieng'. Kasto tiedero bro chakore sa 10 kod achiel ma midhiambo gi live performance